Kaka nene area market tinonka stem no kel e kinde ma Raila Amolo Odinga nyocho timo handshake kod Uhuru. Kosene ugitimo follow up ma proper ensuring that gino tum win again. Kosene ntie wach moro ma otim kacha mondo project no bi jomoko to mona opogre pesa nikech gima ncho expect as of now ni silence so oserumo. Kora na wacho arwako weche mag EACC mondo tim pecho onwanga nen to jomage manegi liable tango manegi timo to ka if there is someone who was found that is liable do gitinga ne misiki kitina yudo kata na governor montie go sani James Orengo inongo tij Kenen Center tij mar seneta nen keto governor beda accountable for each and every code no ko winjo kata ko wacho ne se yakanti wach moro maendelea pesa maro lal be wanyalo wacho be governor no mark record senator no ndalo mane senda no mark regi governor mondo pesa ni olal kosa ngoma na otimore be wanyalo wacho no governor masani en governor lo ka ko governor ni he is not a good person manyalo lead this troop matum investigation nikech ka ne ntie senda ne ko complain kromo gin magugin penya ma Jose Ruben penyore to kwa duge gi mane wacho moko kono county ma assembly ma ko ma saidi